keyo. Jatend piny Kenya William Ruto oduoko erokamano ne ogai madon bura mar ODM Raila Odinga kuom riwore kode kendo chugo sirikand manywanda mar broad-based mowacho ni osekonyo piny Kenya goyo ndamo e yor dongruok. Nowe nyasi mar madaraka manobagi boma Homabay manayore gi jotelo mopogore opogore koreo koda ka ogai mar ODM Raila Odinga manomedo kwayo mondo med chwalo omenda ne counties mar siro sirikand kor gwenge. En odiochieng' madaraka mar 62 manobagi alap mar Raila Odinga e kaunti ma Homabay. Nyasi manotela gi jatend piny Kenya William Ruto kendo noyura gi jotelo mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto oduoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom makruok kode sirikand manywanda mar broad-based ma owacho ni osekelo ganda jo Kenya kanyakla kendo ochwalo chenro mag dongruok mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha Homabay. Tunawaheshimu, tunawapenda, na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio muimbaji mmoja hapa akatuambia, one onge wasiwasi, one onge watch, one wachodho mana tich. Ogai madon bura mar ODM Raila Odinga okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo med chwalo omenda ne sirikand kor gwenge kaka yor konyo tao chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. That is why I would like to here today on the National Day appeal to Parliament to implement what we had put in our agreement, that 450 billion shillings be allocated to counties in this coming budget. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they're also going to be supervised by other institutions. We want Kenyans to live in peace and in unity. Yothurwa. Wanenoni. Maber. Uroko welu. Governor ma county ma Homabay Gladys Wanga onyiso moro mare gi sirikand manywanda mar broad-based ma wacho ni osenyao dongruok kendo ok biweyo ng'ata chien kata matin. I thank you, Mr. President, and Your Excellency Baba, for coming together to ensure that no Kenyan is left behind through this broad-based arrangement. This is how we will tackle the challenges confronting us, by having everyone on board the Kenya prosperity ship, the men, the women, the youth, the persons with disability, the elderly, the marginalized, and all 47 counties.